kande. To mar ariyo aparo ni jatend piny gore gi tipone. Jatend piny Osido Kaleno tipo jaket kore. Gima timore ni jatend piny gore gi tipone Victor. Koro ing'eni tiponi kata ndalo mane watindo cha to nitie kaka ikoni ni weginene. Wewe ng'iyo tiponi biro goyi. Koro ing'eni obelieve ing'eni ka ng'ato gore gi tipone to odira dhonga oyaye nikech oparo man tipone samoro ni e toke samoro be kong'iye to yudo ka tipone ne piny kaluwore gi kaka chieng' nitie. Gima duong' en ni jatend piny gore gi tipone to gore gi weche bende mantiere katiba nikech ing'eyo ni katiba 2010 accountability ma katiba ni biro godo mang'eny samoro yudo ka oketo ne rageng' mathoth ma samoro nitiere gik manyo nyalo mana gombo mondo timang'o mondo dhi godo to ywaruok modhi obetie ni en ni gik mathoth Victor to ma bende ber katiba 2010 ni nitiere gik mathoth